Machiegni e Penj Laktar. Penj Laktar kokelni kod Equity Afya. Equity Afya en kar chiwo thieth monywando kuonde ute thieth machiwo thieth e yor outpatient kata kama ka osethiedhie jatuo to iweye odok ot ma rang'iny mare ni malo to kendo beche ogonyore. Kaka neno laktar, pim mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kachiel kod wang' kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore giminyalo timnegi bero wanyalo dendo ni physician. Laktar mar nyithindo pediatrician, laktar nyodo mag joma mine gynecologist, laktar mar tuoche nyarogno urologist, laktar molony e wi tuoche mamako pien del, kogno kod yier dhano mwanyalo dendo ni dermatologist, kod laktar molony e weche chiemo makare mwanyalo dendo ni nutritionist. Magite e bad kar od thieth mar Equity Afya Medical mantiere machiegni kodi. Equity Afya en your caring health partner. Gikanyo no benda ka utholini mar rwako wendo kendo daktari wa kosen mobro rwako wa mondo mi onyiso ni wantiere kanye Equity Afya mane kae to lonye weche mage wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e Penj Laktar. Tero kamano Ruth, an nyinga Harun Palo, an daktari matiyo Equity Afya branch ma Kondele. Equity Afya ntiere gi branches mang'eny to kawuono wantiere Kondele. To wadwa ni mondo walos wach mar yor gamo remo machando joma mine. Kech ma en wach moro ma iyudo e suptal sana to ji ok ong'eyo ni to en gima nyalo bet ni en gima hinyo ng'ato koso kiny ng'ato. Koro wadwa ni mondo walos kizungu iluonge ni abnormal uterine bleeding. Ma en chwer mar remo kuom ng'ama miyo ma ok kare, abnormal uterine bleeding. Seche ma waketo uterine kanyo daktari, mano nyiso ni ang'o kata wawuoyo kuom fuon mane e ringre ng'ama miyo ka? Koro yor gamo remo en gima kawaida e ng'ama miyo. En gima chako ng'at ma nyako kosechopo higni 10 kadhi mbele to rumo kosechopo higni 55. To en timre kamano nikech del ng'ama dhako temo prepare mondo omak ich. Koro sa asaya ma ok omako ich bang' dwe ka dwe to ang' tie kaka dende temo mondo gol gigo nyaka chieng' moro mak ich. Koro en gimoro ma kawaida ma cycles mag ng'ama nyako ntiere kaka onego bed ni timre karito mondo mak ich. Koro mano to ok en tuo, lakini ntiere kaka cycles ge kodhi to ang' wadhi luongo ni mano is abnormal. Tiende ni ogamo remo ma ok kare. Ntiere kaka seche moko cycles ge dhi makal, kata seche moko gibiro chon, kata seche moko ntiere gima nyalo kele to ok ong'e ni mano nyalo bet tuo. To en gimoro ma iyude ding'eny suptal to ng'eny thoth ji ok ong'eyo. Samoro ng'ato biro to wacho ni osebet koneno remo jumbe 2 to ok ong'e ni mano nyalo bet ni en shida kuome. Koro mano mwadwa ni mondo waler kawuono. Aileronwa kacha ni thoth nitiere kaka ng'ama miyo onego bed ni neno remo dwe ka dwe ka dende ikore mondo mi omak ich kata obed gi nyathi. To ka ineno kobiro ma ok kare, ma bende thoth joma mine ok ong'eyo kaka obiro ma ok kare, to onego bed ni ich ni nyaka bede ni en chandruok. Kapok wadhi e mar chandruok ni kata abnormal ni, wang'e ni normal chalo nade? Koro lwase owacho ni ng'at ma nyako ma koka chako neno dwe mosechopo e puberty koko chako neno dwe to kosechopo higni 55 to neno dwe rumo nikech koro dende ok prepare mondo oyud nyathi. Koro ntiere gik ma prepare dend ng'ama nyako maloso mfuko mar ich mating'o nyathi. Koro ntiere hormones machako ga wuok sama osechopo higni 10. Koro hormones gi maloso mfuko mondo obed ni koro nyalo ting'o nyathi. Koro sama nyathi ma nyako chako neno dwe kosechopo higni 10 to dende ovaries ge chako golo hormones gi. Koro hormones gi prepare, alafu bang' dwe ka dwe sa koko mako ich to gigo wuok, nitie kaka dende golo gigo. Koro cycle ma kawaida sana ji mang'eny yude bang' jumbe 4, 28 days. Cycle mar joma mine mang'eny en 28 days, lakini cycle nyalo biro within 21 days, ndalo 21 to kik kal ndalo 35. Koro cycle ma normal onego bed within 21 and 35 days. Koro seche moko onyalo biro diriyo e dwe to ntiere seche moko me onyalo koso biro. Koro cycle kochakre chieng' mokwongo mineno dwe onego bed ni chaki kwano midhi nyaka jumbe 4 for joma mine mang'eny. Mano is what cycle ma regular chal kamano. Koro kobiro kapok
21 days ochopo to ang' wadhi wacho ni mano is an abnormal bleed, mano ok en normal. To kokalo ndalo 35 to wadhi wacho ni mano be en abnormal. To cycle mar ng'ama miyo onego kaw kik kal juma achiel ka en normal, onego bet ndalo 2 nyaka juma achiel ka ber. Koro kapo ni odhi mokalo juma achiel, mano wadhi chako wacho ni chako bet abnormal. Kata ka idhi ineno dwe ndalo achiel kende, ma in mari ok ni bet kata ndalo 4, nikech joma ng'eny cycle gi bet ndalo 4 kama to oserumo. Koro in kidhi dichiel to lal, mano wacho ni en abnormal. To pads be mitiyogo pile, nikech nitiere namba monego be nitiyogo pile. Koro kapo ni okalo pads 10, nikech nitie joma dhi yudo ni tiyo gi pads kata 16 e odiechieng' achiel. Odiechieng' achiel. To ok ong'e ni owacho ni en mare nitie ga kamano. To ok ong'e ni kara manya nyiso ni nitiere shida kumoro ma onego be ni dhi tipimo tifwenyo. Koro pads ok onego be ni tiyo gi kik kal 10, to kik bed ni oloko pad saa achiel within 1 hour. Kapo ni oloko pad saa achiel, mano en abnormal. Mano en gima onego be ni odhi e suptal. Mama, en gima nyithindo manyiri kata joma mine onego be ni bedo go motang' ahinya, ma kapo ni neno lokruok to ichako paro ni nyaka bede ni gimoro rach momiyo matimore. Wang'iyo kacha normal circle kaka chal mipimonwa kacha ni onego be ni kwanyo jumbe 4 ka ber, kata ipimonwa kacha ni ka ber onego be ni en kind ndalo 3, ndalo 4 kod ndalo 7. Ipimonwa kacha bende ni kik obed moro ma itiyo kod taunde mag ria kata sanitary towels mang'eny moinga par e odiechieng'. Abnormal kor wanyalo loko mani wacho ni normal kakosu. Maka moro ni gin sanitary towels, iwacho ni nyalo tiyo godo moingo 10 kata 19 e odiechieng'. Iwacho ni kapo nono bire ndalo achiel, mano en abnormal. Kopogore kod mano ni wacho bende ni konyalo dhi e dwe achiel kata 2, mano bende en abnormal. Thothne daktari en ga wantiere ga kod kidienje 2, chronic kod acute abnormal bleeding, koso ken ga kamano. Ponono ni en kamano, pogruok e kind ariyo gi thoro bedo ang'o, ka inyalo tiyo na kod dhok ma oganda wanyalo winjo mayot mondo mi ging'iyane kaka ponono ng'ato osebedo kod abnormal ka en chronic kata ka ponono ni en acute. Koro ka giseng'eyo ni cycle ma kawaida chalo nade, mang'iso ni koro ng'ato nyalo ng'e ni kamae kaka timre to nitiere shida moro e dende maber kodhi suptal mondo pime. Koro kapo ni ineno ka en abnormal to osetimi ding'eny mosechopo nyaka dweche 6, mano odhi wacho ni en chronic. To kapo ni osetimi kata nyadichiel to ok en gima isebet kineno ka within 6 months kapok dweche 6 ochopo. Koro kiseneno gino for a long time, gino sebudho ma isebet kinene, nikech ing'eni ber kikwongi ng'eni to abnormal chalo nade. Koro kiseng'eni mae kaka abnormal chal, alafu iparo ni gini osebet ka chanda kamae kata ka en higni adi, to iseng'eni kara an nitie ga gi abnormal. Koro ma chronic en mosebet dweche 6 kadhi mbele. Ma acute en mabiro dichiel to pok iwinje ga. Iwinjo mana ka wi bari seche mokiol, to ken gima isega bet kiwinjo. Mang'iso ni en gima koko chakre ma pok ing'e ga nitie ga e dendi. Koro acute en mabiro dichiel ma pok ochopo dweche 6, chronic en mosekalo dweche 6. Mama, gin gik ma ng'ato onego be ni kaw kwan, ineno ni obiro kama, osebedo ka biro kama mondo mi ng'e ni en abnormal kata en acute. Koro seche magi monego be ni ng'ato dhi nene laktar e okang' mane? Tek ni seng'eyo kaka ma abnormal chalo, mano ber kidhi e suptal, nikech ng'enyne gima kele en oluongo ni hormonal imbalance. Nikech nwasewache niya, sama ng'ama nyako dwa chako neno dwe ma ochopo e puberty, koka hormones gi chako golo, ovaries gi chako golo hormones gi mondo dhi ochak olos mfuko mar ich karito mondo mak ich. To sama otieko be koro hormones go dok piny. Koro sama balance onge, nikech sama hormones gi ne onge system to koro gidwa chako bet, wach ni koro kosechopo higni 10, koro mano dhi kelo balance. Ibedo ni sana gini dhi chando joma osechopo higni 9 nyaka higni 14, to gi ng'ama osekalo higni 50 ineno. Thothne othoro hinyo kata mako jomage abnormal. Kaka asewache, gini ng'enyne hormonal imbalance ema kele.
to gima miyo obiro en ka ng'ama osechako neno dwe to gi ng'ama tieko neno dwe. Mane jok mochando sana. Koro e diere kae nitiere gik moko ma ji tiyogo kaka yor kungo nyuol. Koro magi ema nitiere hormones ma iketo e dendi ema kelo ga abnormal bleeding e ng'at manose wach ni ka en higni 15 nyaka higni 45. Diere kanyo gima kele ga sana en kitiyo gi yor kungo nyuol. Yore mag komo nyuol. Pimno kanyo matin daktari. Nikech nitiere kaka hormones gi gin ga balanced. To samitemo tiyo gi nikech yore mag komo nyuol gi interfere gi cycle. Nikech iyudo ka seche moko onego beni dhi e dwe to kidwa nyuol. Koro idhi tiyo gi yath mondo kik ang' imak ich. To yadhni tije en ni mondo hormone ma miyo madhi loso mfuko kar nyathi. Koro hormone ok wuogi. Mangiso ni isedhi interfere kod koro marang dhi mi hormonal imbalance to ok ni timo jite. Nitiere jok ma react, nitiere jok ma nyalo tiyo kodgi to onge gima chandogi. Lakini kisechako tiyo kodgi tineno ka nitiere gimoro ma rach mano ber kidhi suptal. Koro ka daktari osepimi mong'iyo ni nyalo bet ma ok en gima okel gi tuo moro amora, en mana nikech osemiye yath ma komo nyuol. Mane gima omiyo mind cycle ne ok en regular koro. To kimiye time to gino lal kende. Kaso inyalo be ng'isi ni koro in kik iti gima nikech in to dendi ok dhi react gima. Koro nitiere yore moko be minyalo ng'isi mondo itigo. Koro diere kae to gima kele en yore mag komo nyuol. Manyiso ni wantiere kod kidienje 3 mag joma mine ma thoro bedo kod yudo remo ma ok ni kare kata ma abnormal. Gin jogo ma koka chako neno malo kata ma chako neno dwe, jogo matiyo kod yore mag komo nyuol kore ka nikech gin hormones, kae to kod jogo matieko neno malo ma bende waneno kacha ni koro iwuok e ria kod gik ma kamago bende inyalo bedo kod chandruogegi. E seche ma ng'ato tiyo kod yore mag komo nyuol ma bende wachonwa kacha ni gin hormones, ng'enyne ma bende nyalo kelo imbalance mane wawacho cha. Chutho kare gimitemo puonjowa ka daktari en ni kik ichaka time kendi, nyaka idhi ir laktar ma pimi mang'e ni to mane manyalo donjo kod dendi. Ma samoro jogo ma samoro akwayo ga kata osiepegi ni miya mari chanyo chaneno ka mbi muonyo machal gi mekagi. Jogi nyalo wacho negi nang'o? Koro mage ma joma iyudo ka yudo ga abnormal uterine bleeding to nok ging'eyo nikech ing'eni kisedhi suptal iseromo gi gynecologist ang' udhi pimi to nitiere test modhi timo mong'e ni ng'ani onego tigi. Mantiere ng'at ming'isa ng'isa ni in ma ok itigo. Nikech nitiere over the counter contraceptives ma ji nyiewo to ng'ato ng'e ni we akaw mar ng'acha tigo. To seche moko ok ng'e kata ni to gini ang'o moting'o e iye ka. To mar ng'ani nyalo bet ni opogre gi ma in idhi miyi kata kaka idhi tiyo kode opogre gi kaka ng'at moro cha tiyo kode. Koro bang'e to ineno ka effects chako wuok nikech ineno ka cycle ni okethre. But en gima kisechopo suptal iting'iso daktari ni mae gima otimre. Nitiere yath minyalo miyi mondo gigo changi. Thothne yore mag komo nyuol duto te nyalo timo ji kama koso mana kaka ni lero na mokwongo cha ni del bende opogore. Del be opogore, ok ni ji te matiyo kod yoregi dendgi dhi react machalre. Nitiere ng'at ma botiyogo, in fact ji mang'eny tiya kodgi to be onge gima chandogi, ng'eny ji. But nitiere jok ma ka ang' otiyo gi hormones gi to dhi chandogi. To iyudo ni achiel kuom mine 3, wach ni nyiri 3 dhi yudo abnormal uterine bleeding kapok owe neno remo mar dwe. Wach ni chako neno remo mar dwe gi samotieko, achiel kuom mine 3 yudo ga abnormal uterine bleeding. En mana ni ok ging'eyo ni to cycle onego bed nade. Koro iyudo ka seche moko idhi tifwenyo bang'e kucho kaso tiere complications ma abnormal uterine bleeding kelo. Koro complications gi yudo ng'ato mbele kucho to nok ong'e ni kara asebet gi abnormal uterine bleeding ema koro kelo gino. Maka ber to kapo ni neno lokruok e yore mag komo nyuol to nitiere yore moko mag komo nyuol ma bende onge kod hormones. Wantiere kod mago ma kapo nono ni weche mag hormones thoro chandi to moro nyalo wuoyo kod daktari mari kata daktari biro ng'ado ni rieko mondo mi iyudie kaka inyalo konyori. Ka tende kod wach miwacho mogik nenore ni ong'eny mokalo nikech wach kacha ni achiel kuom mine 3. Achiel kuom mine 3 manyiso ni en gima ng'eny mathoth mine nitiere godo. Ma bende bang'e kanyo kwasika oyueyo ibo nyisowa ni seche ma otimore kuom mine mang'eny ma kama
hinyruoge mage kata midhierni mage monyalo kelo ne joma mine. En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, en remo kata en remo mawuok kuom ng'ama miyo ma ok en kaka onego bed ni obedo, wadendo kacha ni abnormal. Daktari opimonwa kacha kineno gik motimore tibiro wacho ni en abnormal kod kineno gik matimore tibiro wacho ni en normal. Kidieny machielo mwadhiye ok adwa ni obayi omiyo kik idhi mabor kik isudi. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari, di mana star 860 star 418 hash. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile Buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mano golo lo unalos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bayi. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Musa sendiario, baga sendiario, gine nyadewa, dongin kendi. Koro, angmo miyo in, ikuwa ni jite ario. Alini ng'eyo, an kishni kaya mateka inya. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Palo e studio kendo wantiere ka Equity Afya bade makondele. Moro kapok wadhi matuta inyo nyalo nyisowa ni kapo nono nitiere kod chandruoge mage kata idwaro jalony mane laktar molonye weche mage tinyalo yudo ka Equity Afya makondele. Kanye kama wantiere daktari. Koro Equity Afya kibiro to wantiere gi dakteche aina te. Kido bed ni dwaro no daktari mar mine
daktari mar nyithindo, daktari mar it, daktari mar wang', dakteche go te ntiere. Koro bed Equity Afya moro amora mantiere bathi, kidhi kanyo to ang' ne daktari ma dhi konyi. Erokamano. Nyamuri nyalo nyisowa ni clinics bedo ga karang'o nikech kawuono wago mbaka kotenre kod remo mawuok ma ok kare kuom joma mine, daktari kaka mag joma mine gynecologist yudo tich adi ka Equity Afya makondele ka? Daktari nya yud sa asaya mibiro. Koro sa asaya mantiere gi ng'ama obiro gi shida mar abnormal uterine bleeding, ang' gochne to biro sano. Ne waneno kacha ni thothne wayudo ka joma mine ma korka chako neno remo kata chako neno malo kod jogo matieko ema thoro bedo kod chandruogni kod jogo ma mine makitiyo kod yore mag komo nyuol. Thothne pimono kacha ni en hormones ema nyalo kelo chandruogni. Kopogore kod hormones, nitiere gima chielo mabende manyalo kelo chandruogni kata machiegni kode manyalo kelo chandruogegi. Hormones ema kele, ahinya hormones ema kele, lakini nitiere gik moko be mang'eny manyalo kelo abnormal uterine bleeding. Nitiere gimiluongo ni uterine polyps, tiende ni nitiere ring'o moro mokuot e mfuko mar nyuol, to koro gini seche ma idhi neno dwe, to sama muscles mag uterus sudo kamae, to gikelo pain, seche moko nya chako bleed. Koro sama ang' bleed to ang' idhi yudo ka remo wuok, to seche moko koro mano polyp nyalo kelo bleeding ma is abnormal. Tiende ni ka nisetieko neno remo mar dwe, kata ka nidhi tieko tineno ka koro budho moingo kako nego bedi, karo king'e ni nen polyp emodhi mo gimoro mulo kata gimoro chiege, koro gine ma pod bleed to ok en remo mar dwe, manyiso ni en abnormal. Nitiere gik moko kaka cancer, nitiere cancer mar mfuko mar nyuol, luongo ni endometrial cancer. Koro endometrial cancer be sana oyudo joma mine mosekalo higni 50 mosebet gi abnormal uterine bleeding to pok ong'ega ni gini en ga abnormal. Koro sama gino pod medo timre mfuko mar nyuol, to iluonge ni cells mantiere kanyo gi transform, then gi omi cancer, nikech cancer en aina cell ma en normal, lakini koro osetiyo ma odongo ma kako onego beni obet. Koro ang' iyud miluongo ni endometrial cancer, mane machando joma mine. Then nitiere joma be nigi miluongo ni ovulatory dysfunction, nikech hormones ma loso mfuko mar nyuol wuok e ovary. Koro kapo ni nitiere gimoro manyalo kelo shida e ovary, ok ang' igol hormones go, then ang' ichak ibedo gi abnormal uterine bleeding. To ahinya gima nitiere miluongo ni polycystic ovarian syndrome. Koro ino seche moko ng'ama nyako kata ng'ama mama obiro to oneno ka nitiere rem e iye, to kong'e ni to rem ni kelo gang'o to gini osebet ma osebudho sana. Ka ang' otim ni nitiere test ma kotim ni tidhi ng'e ni nitiere wach e ovaries kae. To nitiere jomoko be mani mana gi bleeding disorder, tiende ni en rembe ok klot, ka gimoro ng'ade to ok ochang mayot. Koro kata kodhi neno remo mar dwe, mano be pod budha, tiende ni koro dhi bet abnormal, nikech shida mantiere en bleeding, ok onyal klot mondo remo kik wuogi. Koro ka ang' opimi, nitiere test midhi tim ni iluongo ni coagulation profile, then ibo ng'e ni to okay. Kech sama ang' ibiro suptal, idhi ng'i gik mang'eny mondo ang' ng'e ni to ka ang' daktari osewinjo ni to in nade, nikech sama isebiro suptal to ng'ato ang' kawo history ni, tipenjo ni nitie gi nyithindo adi, to remo mar dwe cycle nitie ga nade, remo mogik nineno karang'o, to be isegalalo ich, to be isega mako. Nitie jok ma seche moko kaka complication mikelo sana kod en infertility. Tiende ni ng'ama miyo ok mak ich, to kong'e gimomiyo ok omak ich, to samoro en mana gi higni 30 to osetemo. Koro king'iyo history ne, tibo fwenyo ni kare osebet gi abnormal uterine bleeding, to gini koro osemiye gimiluongo ni infertility. Koro infertility be en mana wach moro machieng' moro wanyalo loso. Nitiere primary to nitiere second infertility. Tiende ni isenyuol, koro ok inyal nyuol. To ing'e ni sami nyuol, yudo ich be miyi hormones, medo hormones e dendi. Koro yudo ich no be nyalo bedo cause mar abnormal bleeding, nikech o-interfere gi hormones. Sami mako icha, ok ine dwe nyaka higa achiel. To manyiso ni sama ang' koro dwe mondo remo duogo, kech kawo ga gimoro dweche 3 mondo remo between dwe achiel
nyaka dweche 3 mondo remo oduogi bang' kisenyuol. Koro jomoko gino ok duog kaka onego duogi nikech ijno kende mosekelo imbalance. Gimomiyo ber kata ka ng'ato dhi klinik to gigi inyalo fweny chon. Koro causes mantiere mok kel magi non hormonal nikech causes nowacho ni nitiere hormonal to nitiere non hormonal. Hormonal wasewacho nyaka gi joma yudo. Non hormonal en kaka polyps, to nitiere maluongo ni fibroids, leiomyoma. To iboyudo ni joma yudo fibroids sana nikech seche moko iromo gi ng'ato ng'ama nyako to ng'isi ni pok onyuolga to osechopo higni 30. Koro king'ise ni ting'e ni nyuolno be seche moko en gima nyalo konyi nikech koro oyudo fibroids nikech ok onyuol. To fibroids koro miye abnormal bleeding. Koro kopenji ni to koro yath mane minyalo miye, ting'ise ni to dongo dhi mondo omak ich mondo onyuol. Mano en yath. Imako ich no be en yath seche moko nikech hormones ka gin excess to mako ich koro in gi around higa achiel ma koro ok nini hormones go kuogi. Koro mako ich ni be en gima en yath. En yath en be kien. Koro gik makelo abnormal uterine bleeding to ng'eny. Githoth mokalo. Awinjo kimulonwa kacha polyps, awinjo kimulonwa kacha fibroids, awinjo kimulonwa kacha samoro ng'ato nitiere kod del ma entiere kod chandruok mar remo clot, koro en rembe nyalo wuoga mang'eny. Kopogore kod mano bende iwachonwa kacha ni yedhe makomo nyuol, mana gik manisi pimonwa mokwongo. Ok wabidhi matut ahinya e weche mag fibroids kachiel kod cysts ma bende thoro bedo kuom joma mine. Tinyalo mulonwa mana matin nono mondo mi oganda wa ong'e ni kata kopogore kod hormones gi, cysts gi gin gik machal nade, ni wacho ni en gik mokuot samoro e od nyodo manyalo kelo chandruok. Gito gin ang'o makelo gi daktari? En mana hormonal imbalance podi ema kelo. Samoro ng'ato nigi, mondo ng'ato oyud fibroids, iyudo ni hormones mantiere del ng'eny, mang'iso ni overstimulate fuko mar nyuol. Koro ang' gino grow nikech fibroid en aina chalo cancer ma en benign. Tiende ni ok en cancer moro ma aggressive manyalo nego ng'ato. En mithiedho ma kotim ni operation to ruma kende. To en gima be kise nini nitiere kaluwore gi size ni. Koro gima kelo fibroids kata makelo cysts go en aina imbalance mar hormones gi. To nikech ok ing'eyo ni to isebet gi abnormal uterine bleeding tikia. Ok ing'e ni cycle onego bet ni bet maromo nade, to onego bet ni obet bang' days maromo nade kata gino. Koro kosemedo timre dendi ang' iyudo gigi, to gigi be chak medo bleeding kendo. Koro ka ber ka dhi suptal to wayudo gima kelo gigi. Ma en gima kawaida kuom joma mine kachiel kod joma nyiri mang'eny. Kotenore kod kaka ne ichakonwa twagni, ok en gima ng'ato nyalo wacho ni jomoko pok obedo godo, ji mang'eny osebedo godo. To an gadiera ni kaka ka Equity Afya ka moro nitiere kaka inyalo thiedhi gi, nitiere kaka inyalo geng'i, nitiere kaka inyalo tim diagnosis. To mana kaka ni pimo nwacha ni nitiere gigo makineno tinyalo chich ni maa to en normal, maa en abnormal. Odhi ndalo mang'eny ineno ka samoro obiro dichiel kende mana abnormal, samoro ni wacho ni kang'o motimore kitiyo kod taunde mag riamo moinga 19, mano bende en abnormal. Moinga 10 mano en abnormal. Diagnosis thoth ne utimo nao ka ng'ato seneno ranyisi gi duto temo biro iri kaka Dr. Palo ni magi ma ema sebedo kaneno. Ibiro gwa kod ambaka tibiro winjo ndalo magino sebedo katima, to mani setimo diagnosis koso nitiere tests ma ubo timo seche ma itimo diagnosis. Koro seche mibiro mokwongo wadhi kawo history, awinji ni to gima nyalo bet nokele nikech test minyalo tim mondo fweny ni gima kelo abnormal bleeding kuomi en ang'o ng'eny. Tests go ng'eny to ok nyal tim gite. Koro kisewinjo kaka ng'ato ng'isi ni to an asebet kama, aselalo ich maromo kama, kata pok anyuol ga, to kata neno dwe, periods ga gin ga kama, to kokidhi ng'e ni okay, ng'ani gima nyalo bet ni kele en mae. Koro test minyalo tim to ng'eny. Ang' pimi mokwongo, idhi pim remo, idhi ng'e ni to rembi osechopo level mane, kech nitiere complications mabiro sama rembi osedok piny. Chiro seche moko ng'ato wiye bare, ma owinjo ka wiye rundre to ol, mang'iso ni nitie anemia, rembe osedok piny. Koro wadhi pimo remo. Kwasepimo remo to nitiere test moro be mwadhi ng'iyo remo kae, iluongo ni beta HCG. Koro beta HCG be nitiere kaka daktari kosewinjo history ni to dhi ng'e ni to ma be nyalo bet ni e gima kelo abnormal bleeding kae.
nitiere test moro miluongo ni idhi ng'i prolactin levels be dendi, then inyalo tim hormonal profile mondo ng'i ni to levels mag hormones mantiere dendi romo nade. Koro koseng'e mago to nitiere imaging tests be minyalo tim kae. Inya kuong tim ni ultrasound, inya tim ni abdominal pelvic ultrasound, ting'i ni kapo nitie gi fibroids kata kintie gi cysts kata kintie gi polyps, ultrasound bo ng'iso mago te. Kapo ni ultrasound ok ong'iso wa gimoro, tidhi tim, inya tim ni kata CT scan kata tim ni MRI marich. Nitiere moro miluongo ni dilatation and curettage with hysteroscopy, tiende ni i-dilate nikech cervix mar ng'ama miyo samolorre kapo ni onge gi shida mora mora. Ang' idhi yaw kaso daktari dhi ng'iyo ni to ni mfuko manyuol chal nade. Kapo ni nitiere gimoro, ka en gima inyalo thiedhi tidhi thiedhi, ka en gima dhi dwaro operation tidhi time operation. Koro test minyalo ng'i mondo ng'e ni to gima kelo gino ng'eny githoth to gin kaka mago. Magi te timore ka Equity Afya? Mago te ntie. Giduto tete. Giduto ntie. Kano nego beni wadhi kuonde mamoko Dr. Palo mondo mi pimno ni kapo nono ni dwa tim test ne titime ka, kapo ni dwa tim picha ma kama tinyalo time ka, kata kamano. Seche ntiere picha ma kok wanyal timo ka, ntiere kuma wadhi ore ng'ato mondo oduognwa gi report. But mano ok en gima nyalo chando wakae. Sana joma ntiere nikech waneno ji mang'eny. Ntiere joma ntie gi insurance, ntiere joma onge gi insurance. Koro kaka ng'idhi oro ng'ato nikech bing'eni ok ing'e kaka ji ok rombe. Thothne insurance konyo ga e weche ma kamagi, yore mag okumba mag thieth kaka mar piny owacho, NHIF kod gik ma kamago. Insurance konyo weche go te. Ber ka ng'ato ntiere gi insurance nikech koro ok dhi chandi nikech kapo ni bech gimoro midwa dhi timono ni malo, yot ka ntiere gi insurance than ka ok idhi tiyo. Thothne tests gi nyalo kawo thuolo mar ndaladi mondo mi iyud duoko kamili ni ma ato e gima manyo ni kata chandruok mar abnormal uterine bleeding ni to biro kotende kod chandruok magi. Kuom test ma wacho gote, mago test ma itimo to wuok sano. Ok ni en kapo ni ori kumoro kata ka en po ni en ultrasound midhi tim kae, mano test ma wuok sano. Koro kata kapo ni ori idhi tiduogo gi result mana chieng'no to watieko. Manyiso ni yore mag chako thieth bende nyalo bedo mapiyo nikech duoko yudore mapiyo. Daktari yenwa wakaw hiyo ka waduogo to wadhi nyime mondo mi wayudie kaka wanyalo dhi nyime kod chenro ma kawuono, wuok mar remo ma ok kawaida, ma ok normal, mondo mi oganda oyud konyruok. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Bang' thuolo machuok waduogo mondo mi wawinja ni to seche mosetim test ni thieth thoro chalo nade, thieth kaw thuolo marom nade, to kapo nono ni ling'a to daktari osewacho ni onyalo kelo ni chandruok, complications mage manyalo biro. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Higni 2 nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth ma biro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. Doho ng'ado ni usuru mar gero udi en ataro mar chik, to kata kamano odhi tiyo nyaka dwe mar 1 higa manyien. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do. Jatend Kenya William Ruto rwako ng'eto mar doho makwedo usuru mar gero udi. From October to date, 120 people have unfortunately died. Na chwake sitrungi becho leso gre kada nyathi ok made. Openya ni mama mato piango maratenga mai. Ji maromo 120 ulo osenego e pacho ka chakre dwe mar 10 ka e gwenge mag Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay familia medo dar nikech oula. Machiegni kendo penj laktar ikelo ni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto. Ka Equity Afya watiere kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te chakre seche ma idwa chako bedo kod familia mari, kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mayach nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tai e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod min mare kowuok chako lak nyaka weche mag timo ne chenjo. Nitiere chenro mag thieth ne ng'ato owuon bende e familia. Equity Afya en your caring health partner. Ne wang'yo kacha chandruoge mag remo mawuok mang'eny kata ma abnormal, onyalo bedo mawuok mang'eny mokalo kata matin mar ndalo achiel kaka daktari ne pimonwa kacha. Osetim diagnosis kata osetim tests mopogore opogore moyud ni magi ma ema kelo chandruok. Thothne daktari thieth chalo nade? Koro thieth ma idhi mi ng'ato dhi luwore gi gima nokelo abnormal bleeding. To nwasewacho ni gima kele ahinya en hormonal imbalance. Koro ka en nyathi ma koko chako neno dwe, mano en gima dhi ka rumo kende. Samo medo dongo, gino dhi ka rumo. To ka en ng'ama miyo mosetieko neno dwe, nitiere test mang'eny ma ang' tim. Nikech mondo ang' iwach ni ng'ama miyo osechopo menopause, tiende ni ok oneno remo mokalo higa achiel. Koro kapo ni isechopo higni 45 to ok ineno remo higa achiel, mang'iso ni isechopo e menopause. Kasto bang'e tichako neno remo kendo, mano mang'iso ni koro iluonge ni postmenopausal bleeding. To gik manya kelo gino gin kaka cancer, endometrial cancer kata cervical cancer, mano be nyalo bet. Koro nitiere screening monego be ni timoni, mano ka in postmenopausal. Ma en hormonal, nitiere yath midhi miyi gi daktari. Sama ng'ato osebiro, nikech nitiere kaka idhi ng'iyo ng'ato, sama obiro iri, to nitiere kaka idhi miye thieth ma koro dhi thiedho gima kelo bleeding. Nikech gima dhi miyo bi
en wiye bare kata owinjo kizunguzungu, tiende ni owinjo ka wiye rundre, to seche moko ool to owinjo ka chunye go matek. Koro kipime tiyudo ka chunye inyo ka adundo ne go matek, to seche moko be ntiere gi fever, tiende ni dende liet. Koro kisepime, gima kelo ga mano ahinya ahinya en ga anemia. Koro anemia ema onego ikuong ithiedh mokwongo. Koro kosebiro, koseng'e ni level ne mar remo en chopo nade, nitiere yath midhi chuoye mondo remo no owe wuok. Then kapo ni rembe odhi piny sana, inyalo mede remo kata inyalo miye yath maduoko remo. Sama pod watemo fwenyo ni to ang'o mano kelo bleeding ni, abnormal bleeding ni. Test idhi tim kaluwore gi history mibirogo. Kisebiro to daktari osewuoyo kodi to oseng'e ni manyalo bet ni intiere go. Ka ang' osefweny kapo ni koro ka en non-hormonal, nikech mar hormonal, gima kelo mar hormonal imbalance nikech en ni dendi temo loso mfuko mar ich mondo imak ich. Koro yath mitiyoga go gin ga contraceptives. Imi yath contraceptives mabe pod ntiere gi hormones. Koro ntiere kaka daktari dhi ng'isi kaka onego bed ni itiyogo, ma koro dhi geng'o remo. Koro remo ok wuog ma abnormal ka en mar contraceptives. Ntiere yath moro be minyalo mi mondo itigo ndalo 10. Then ibo neno ka remo no rumo kende. Koro kiseng'iyo anemia, misetieko thiedho anemia, titimo tests, tifwenyo ni gini gima kele en polyp, ntiere surgery midhi tim miluongo ni polypectomy. Tiende ni daktari dhi teri theater golo polyps. Kapo ni en fibroids, to ntiere yath minyalo miyi madhi fuong'e mondo rum, kaluwore gi kaka ibiro gi history ni gi size mar fibroids. To kapo ni ntiere size mosekalo, kata ntiere kaka ipango nyuol ni, nikech gimoro kendo madhi miyo daktari ng'e kaka othiedhi en ni to in ipango nyuol nade. Idwaro mondo inyuol, nikech ntiere operations moko inyalo timo ne ng'at ma pod ntie kaka dwa mondo nyuol kendo, kaka hysterectomy. Tiende ni itimo ni operation migolo mfuko mar nyuol magol nyaka ovaries te nyaka cervix. Koro mano ok inyal timo ne ng'ama pod ntiere kaka dwa mondo nyuol. Koro kiseng'e ni en fibroids, ntiere operation mitimo, to sana wadwaga ni mondo tim nigo sama pod in gi ich, mondo koro ka ang' iteri operation, nikech koro iteri operation tigolo fibroid no at the same time. Koro ok ni iketi operation ariyo, nikech ing'e ni sama in gi fibroid onego bed ni timo ni operation tidhi ket ni ska. Koro kapo ni dhi nyuol, tidhi tim ni operation sama inyuol no. Koro igolo fibroid tigolo nyathi be. To mano ok omino ni koro ok inyal mako ich kendo. Koro kapo ni en polycystic ovarian syndrome, wawach ni gik moko kaka cyst gi, mano bibo tim ni test, ibo tim ni operation iluongo ni cystectomy. Koro gik ma inyalo tim ni mondo ogol gigi, ntiere hormonal mondo ogeng' bleeding, to ntiere non-hormonal. To sana magin non-hormonal gin operation emitimo. Ni mulo na kidieny machielo bende daktari mar jogo ma samoro tiere mana kod chandruok ma rembgi yot, kata gigola gola remo mang'eny, gionge kod teko mar remo potono, gito thieth gi thoro chalo nade? Koro ntiere tuoche mang'eny manyalo miyo remo tamre poto. Ntiere tuoche aina mang'eny. Ang' timni gimiluongo ni coagulation profile, nikech ntiere gimiluongo ni bleeding cascade, process mar clotting mechanism mar remo. Koro e bleeding cascade kae ntiere kuonde ma seche moko gimoro achiel nyalo bet ni onge kuom ng'ani, gimomiyo en koro remo ok nyal poto. Koro ka ang' otim ni coagulation profile mopim remo, tidhi ng'e ni mae gima ng'ani onge, to mane madhi nyisowa ni to tuo ma entiere go matamo remo poto en mae, kaso ntiere yath midhi miye kaluwore gi tuo machandeno. Koro test ma itimo sama ng'ani rembe ok poti iluongo ni coagulation profile. To coagulation ntiere gik moko gin karibu 10 midhi ng'i ka, to achiel nyabet ni onge. Koro maonge no mantiere kaka daktari dhi ng'i to thiedho.
Adwa ni mondo mimulnwa mana matin daktari, seche ma itimo surgery ni pimonwa kata ni surgery thothne onyalo bedo mar polyps kata mar fibroids kata samoro ntiere kaka thothne en mana polyps kod surgery o kamano ma surgery to bende wani bedo kod chandruoge ma samoro osetimne ng'ato surgery kata osetimne ng'ato yeng'o kata bang'e no chandruoge cha ochako duogo kendo mang chako kelo ne abnormal uterine bleeding. Koro mano dhi luore gima omiyo nawacho ni operation midhi tim dhi luore gi kaka opango nyuol. Kaponi en ng'ama pod dwaro nyuol, kaponi en fibroids kata ka en polyps, mano idhi gol mana polyps no, kata igolo fibroids to eno endelea. To mano ing'e ni pod mang'iso ni gino pod nyalo duogo kendo. Gima omiyo ber king'eyo kapok gino chopo, ing'e ni to cycle mar ng'ama miyo dhiga nade. Mondo ing'e ni gini en normal koso ok en abnormal. Kiseng'e ni en abnormal nikech gino ntiere complications ma ang' dhi kelo. Koro kaponi okelo miluongo ni endometrial cancer, mano idhi timni total abdominal hysterectomy. Tiende ni idhi gol mfuko nyuol ma in koro ok inyal nyuol kendo. Ineno. To mano kosegol to in koro ok ibi neno remo kendo, mang'iso ni gino rumo chuth. To mano ok inyal timo ne ng'ama pod dwaro nyuol. Tiende ni koro ng'ama pod dwaro nyuol cha kaponi isegolo ne fibroid, pod kaponi cycle ne ok en kaka onego bedi, mang'iso ni pok ofweny ni to ang'o mane kelo ang'o mane miyo bet gi fibroid ni. Koro ka odhi ir daktari to idhi ng'e ni mae gima ne chande. To gine ma kothiedh to gino ok bi chak duogo kendo. Ok ni kosegol fibroid to gino ok nyal duogo kendo. Mondo kik oduog kendo chuth, nyaka timni miluongo ni TH, hysterectomy. Mang'iso ni golo mfuko magol nyaka ovaries nyaka cervix. Mano to thiedhe chuth. But mano dhi luore gi kaka ipango nyuol. Gi kaponi en cancer to mano nyaka gole chuth, in koro kiny. Kaponi en endometrial cancer, to endometrial cancer inya ema chando ji nikech en abnormal to ng'ato osechopo higni 50. Koro kosechopo to yudo kobiro gi postmenopausal bleeding, tiende ni pod oneno remo to osetieko. Koro mano ing'e ni ang' golne agola chuth. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo wang'e ane po nono ni ng'ato obedo kod chandruogni mar remo mawuok e yo ma ok kare kuom ndalo mathoth mokalo to ok otimne thieth. Ok otimne thieth to wacha ni anan ga kamano. Chandruok ahinya ma ji ok ong'eyo iluongo ni infertility. Tiende ni ng'ama miyo mok nyal nyuol. Mane gima chando giga sana. Moro kendo en anemia, lakini mago inyalo thiedhi. Nikech ng'ato biro en shock, kata obiro ka wiye bare, kata obiro kaponi wiye rundre. Kise mede remo, ti fwenyo gimane kelo abnormal bleeding, mane idhi thiedho. Lakini infertility ema en gima biro bang'e, nikech iwindo ka ng'ama miyo oselalo ich to sana olalo ich kapok ochopo dweche 2. Koro kipenje to dhi ng'isi ni nolalo ich higni machalo kama to pok omako ga ich. Koro king'e ni okay, mama ni osechako develop gimiluongo ni infertility. Koro infertility be ntiere gi thieth minyalo timni kaluwore gi level mosechope. Kech ntiere mang mi yath mang bet corrected. Kech sana ino ka inya joma miyo biro ga gi shida no. To en shida ma kelo stigma sana. Kech en akweda. Kech ang chako bet gi issues kod jaode. Kech samoro jaode pod dwaro bet gi nyithindo to en ntiere gi infertility. Koro gima omiyo ne ber gima wuoye ni en important nikech cycle mar joma mine ok ging'e ni onego bed nade. Ineno. Koro en gima nyalo geng' kaponi ng'ato ng'e ni to gini onego bed kamae to fwenye chon. Ilerona maber mokalo kendo adwoko erokamano. Be ntiere thuolo ma inyalo duogo chien thuolo mar ng'ato bedo kod chandruogni? Kuom ranyisi nyithindo ma koka chako neno malo kata jogo ma samoro osetieko neno malo, ne jogo mantiere e diere ka matiyo kod yedhe mag komo nyuol, kaka wanyalo reduce thuolo mar bedo kod abnormal uterine bleeding? Gima kele ka nwasewacho en joma koka chako neno remo gi joma osetieko, joma tieko. E diere kae ntiere yath, nikech kata in sama ok idwa nyuol, mang'iso ni iseng'eyo gima miyo in gi abnormal bleeding, to ntiere yath minyalo miyi kata idhi ng'isi ni mondo kik itigi yorni mae ma kik itigo. To mano kosetim to mano osethiedhe chuth.
Koro jomosekalo higni 50 mayudoga postmenopausal bleeding kata giyudo gimiluongo ni contact bleeding, tiende ni kodhi gi jaode to pod oneno ka remo wuok. Mago mane gima ber ka ging'iyo, iyudo bleeding samo idhi gi jaodi tisekalo higni 50. Mano nyalo point ni cervical cancer or nikech ng'eny en cervical cancer. Endometrial cancer be biro gi bleeding but ento ok obi sama ng'ato dhi gi jaode. Koro ahinya gima ji onego ng'e en ni to cycle mar ng'ama nyako en nade. Mano e kende gima nyalo ng'isi ni to gimiwinjo ni en abnormal koso en normal. Mano winjo ni en abnormal koso en normal. Mano gima nyalo bet chandi tichako geng'e chon. Iluongo ni contact bleeding. Contact bleeding. Ante mupuonja ga gik moko e penj laktar ka. Ero kama nya daktari, wach mogik minyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono. Wach mogik manyalo weyo en ni tuo ni en gima ji mang'eny ok ong'eyo. Achiel kuom mine 3 boyude. Koro chakre kawuono ka sama ng'ato bet kumentiere ting'e ni to in mari chalo nade. Kapo ni nitiere wach to nyalo biro suptal mondo athiedhe. Mori nyalo nyisowa ni Equity Afya Makondele, nembni mag simu kantiere kata uyiepo chakre sadi nyaka sadi kod koro mar kae mar Kondele iyiepo saa 2 to dhi nyaka saa 2 otieno. To namba ma ng'ato nyalo goyo anyalo miyogi en 0 7 6 5 0 0 0 0 4 5. Inyalo nuonwa? En 0 7 6 5 0 0 0 0 4 5. Ero kama nya daktari amor ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa duogo tibro yawonwa dhot mondo mwagoe mbaka mondo mi oganda wa oyud konyruok. Ero kama mano en Dr. Palo chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV. Remo mawuok ma ok kare, abnormal uterine bleeding. Daktari opemonwa gigo manyalo kele, kaka inyalo fwenyo, to kisefwenyo en ang'o monego bed ni timo, ring matek mondo mi idhi ine laktar. Nyaka kendo odiochieng' machielo, an Ruth Otieno, oriti masane. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wuond